E bwo agulu manyien ma nyo jotend migepe opuodho ni dhi tayo dongruok e pacho kaendi, sirkal medo goyo debe ni mano e okang' mar chwalo Kenya nyaka e rang'iny mar pinje ma osedongore. To nonro mar agulu ni to chalo nade? Ma e penjo ma Walter Nyambaga temo duoko. Bang' kuku tend migepe yiere mar tengo agulu mar omenda ma sirkal oketo tenge ka owuok e mwandu mage to kod yore mamoko mondo mi obi odong ochumi e gero piny e kinde mabiro. Okang' ma jatend piny okoni dhi miyo Kenya picha manyien makare. Hii nchi inaweza kubadilika. Jopiny koro penjore gima agulu mano mar tengo omenda ne dongruok ma kiny kowuok e mwandu mag sirkal, The Sovereign Wealth Fund, ofulo. E mbaka kod jalony CPA Esbon Omolo, kolonwa iye matut. Nyaka wapenjre ni to jogo mabiro biro kiny to biro bedo e Kenya machal nade? Kik wawenegi aweya gope. Omiyo kata in e dalani iyudo ni igera dechi no ikane chiemo, chiemo gibiro chamo sama kech ng'eny. To sama piny tek kata ka piny otho to ikoni ah higani to ne piny otho adhi mana e dera ema chieme. Mano e tij Sovereign Wealth Fund mondo mi jogo mwabiro wenegi Kenya higni mabiro kik bed gi pek ahinya. Omenda mabiro donjo ka a kanye? Ka ous kembe ma sirkal nie gi shares to shares go koseusi to inyumo gi agulu ni. Embe ka idhi kete gimoro. Kaeto nitie gimoro miluongo ni National Mining Act. Tiende ni jogo ma manyo obed gold, obed mafuta e piny Kenya ka mwandu me bwo lowo ka. Chik wacho ni nitie atamalo mar mwandu ni madong' ne sirkal mamalo. Nitie bende mimiyo county ma oyude mwandu gi. Nitiere atamalo mar mwandu gi ma bende idhi rwake e Sovereign Wealth Fund ka. Mondo mi wayud kaka wanyalo neno ni kiny ka bech mafuta odhi malo ma koro piny garama dwa bedo matek ne jo Kenya, to agulu ni konyowa. Wapenjo jalony Omolo ber ma agulu mar Sovereign Wealth Fund biro godo to kod kapo ni japiny nyalo bede kod fung'ruok e yor ochumi. To maduong' moloyo en ni gigi te timore nikech wadwaro dongruok to kama wachope ka ok waolo pesa kuom jogo ma olowa oko to wadhi olo pesa kuom weg bengi me pacho ka. Jogi ka waseolo pesa kuomgi to koro pesa ma ginyalo miyo jo ohala matimo ohala ka in gi an kata joweg ohala ka wan koro ok wayud pesa. Omiyo sirkal osebedo ka kawo hola mang'eny ahinya ma koro interest kata ma gichulo ng'eny mohingo kata msara michulo jotich e Kenya kata. Ka wamedo dhi nyime ga paro to wadhi nyumore e bugo. Chutho chutho sirkal temo pogo budget mare ma osomo higa ka higa gi weche mag dongruok madongo madwaro omenda ma nyaka koro watudre gonyango gotieno eka watim kanyakla. Tiende ni PPP projects koro yudo apaya minyalo luwgigo e yo mayot ahinya ahinya mag ndeche madongo dongo maloko piny gimiluongo ni Vision 2030 flagship projects. E kuku mar jotend migepe okoni gibiro neno ni ti kod okang' ma kamano ma onge mibadhi moneno. Wapenjo jalony ka bende nitiere midhiero manyalo biro kod kit agulu ma kamano. Ok en ni japiny oyudo fuong'ruok. Ushuru pod ibiro mana chulo. Ok ibi nyisi ni koro ok ichul ushuru nikech wan gi Sovereign Wealth Fund kata gi National Infrastructure Fund. Ooyo, ushuru pod ichulo mak mana ni sama koro sirkal goyo budget to pesa madine oket e weche mag ndara, pesa madine oket e weche mag sitima ka mane kawo budget maduong' ka, koro okawogi to oterogi e weche somo, okawogi to oterogi e weche thieth, okawogi to oterogi e weche neno ni to ere kaka jotich matiyo ne sirkal ochul pesa mowinjore. Omiyo mano obiro miyo japiny yudo fuong'ruok. Okoni kokalo e okang'ni to Kenya nyalo chalo kod pinje mamoko mane okwalo ng'wech e dongruok. Ji ok ong'eyo, Singapore en piny matin ahinya kendo joge tin. Mwandu malong'o ma gin go be onge. Giluongo ni en service economy. Tiende ni en piny manie dho, e dho wath. Timo ohala e yo mayot. Ka mwandu dwa wuok e port margi kadhi kamoro amora wuok mayot. Nyiso ni giketo lwasi makare mar timo ohala. So kembe mang'eny nyalo dhi timo ohala kanyo. E ote mochwe kogno kod jagoro maduong' mar KOTU Francis Atwoli, riwruok mar jotije oriwo lwedo okang' manyo osir kod jotend migepe, ka olero ni Kenya osedeko mokalo e chiwo thuolo ne joket mwandu, nyuolo tije, gero nderni malong'o, bedo kod nembe mabeyo, lap mag ndeke, bedo kod teko to kod modhi, ute ma nengogi ogonyore e kind mamoko. Magi timore ka jatend piny William Ruto odok ne okang' mane okawo kendo koni kochopo higa manyien to sirikal biro choko maromo bilion 2.5. Nimesema December which year? December which year? December which year? Walter Nyambaga, Ramogi TV.